wakwayo ni ei pok wang'ni madhi timore tok ka koro salos government manyien ni oparwa kaka jo Migori nikech pok manyodhi mbele wan kaka Migori nyok wadhi maber to kwabigo koko sani nikech wabiro yudo ka Siaya gin gi CS dong bende koro lure gi kaka jotelo bende nikech kinde ma bende jatend piny timo limbe bende iwacho ni jasiasa kata mana jatelo mawuok e county en ang'o ma bende biro bedo kunyiso japiny mar mondo mi ochwalne dong par ni ting bende nitiere koda jotendwa e kinde ma bende jatend piny timo limbe makamagi. Ma en adieri Saron gimiwacho no ok en adieri lakini neno ka chien kocha ka wayudo migawo kaka nyopogi macha nye babe manyopogo omiyo counties mamoko magwa ma ang'wen makaluogi Siaya, Kisumu, Homabay, nyodhi maber. Kirange migawo manyopogi. Wan kaka jo Migori nyok wadhi maber. Don kore lalruok koro midhiro gi yudiecha. Miya thuolo ler. Wan kaka jo Migori nyok wadhi maber. Omiyo ok dang' abed TV ka takoso wacho gima hinyowa kaka wa jo Migori nikech kanye kuma aye. Omiyo wan bende watemo wacho niya wadhi as a team ok wapogore. To sama koro kegni idhi ng'adi 2027 to wan be kaka jo Migori oparwa mondo wayud lemo nikech Migori ka be mon onyuole nigi chuo kendo nigi nyiri ma nigi integrity manyalo kawo offices ma jomoko nigo. Dong ber kaka koro jokanyo mar ODM bende koro dwaro makamano bende udhiro bende ne party leader mano Dr. Buro Ginga nikech nowacho kanyo ni gin bende gibiro bedo ka gidhiro dwaro mar yudo teko e power ma bende osebedo kulose kwacho ni lalruok bende nyaka kel nyago lemo malong'o. Dong mane maber ka koro idhi lalruok gi lalruok ma bende ODM ochano yudie. Mae momiyo awacho kose lalruok bila nam otem gi jatend piny. Mae wach miwinjo awacho ni koro message ni aoro ne awachea to gi party leader ma en Oburu ni last winjruok manyo timore wan kaka jo Migori nyok watimore nade nyok wadhi maber to pod ok waringo ko maro barabara pod wan gi party mar ODM gi moradi omiyo awacho ni ka koro ji dhi e negotiation mosamiwa kek ni mae kek mar jo ODM to Migori bende gi par omiyo leadership marwa ma Migori kaka wabunge wa ma Migori gi gavana nyaka gibed strong masama ji dhi e negotiation nyaka gi negotiate ne jogewa mondo nyithiwa bende manyo graduate oyud tich e county neno kata ka Omondi Karori nye kwano polise mosandiko gi jopuonj mosandiko wan kata jogewa ei Migori wabunge wa ok nyal wuok makwan joma gisandiko ei government ei winjruok manyo winjore mano wawacho niya ko wanyalo bedo gi marriage ma en marriage ma ng'ata achiel ma winje maber to jomoko to winje maber afadhali marriage no bed niyo onge en ni marriage nyaka bed ni ji konyore ji duto omiyo kaka an kaka wuok Migori wajo Migori wakwayo ni wabie marriage ni to our party gi our chair ni ke wan nipogo kek to jo Migori bendo bede that table omiyo our governor Dr. Ochila yako nyaki bedi strong kitetea ne jogeni gi our MP to mami awacho ni voters ni kwa di vote wang ni 2027 kikwa vote ne jok ma ginene Sangwenya ma support jomoko tok nyal tetia ne wananchi kuma giaye. Monda Ahmed mana matine wach ma Odondi owacho. No